Ni wang'eyo ni nitiere mano projects mibo bed ka itimo kata projects nowinjo bed ni osechakore. Projects no wach ni kaluwore kod NEC projects ne chakore mano dwe mokwongo nyaka dwe mar 8 monego bed ni time projects makamago. Wanyalo wacho ni nyaka sani dwe mokwongo ero oserumo, registration pod idhi mbele. Wanyalo wacho ni jopuonjre makamago nyalo chako projects mag makare dwe mar 2 ka gidhi mbele. Jopuonjre makoro ndikore mar mondo mi onuo penja kata magin private candidates makoro bro bedo katimo kata subjects mitime projects makamago nego bed ni gitime yo machalo na nikech kinde mang'eny wang'eni kata jopuonjre manitiere form 4 sani e kinde magitimo projects margi to nitiere japuonja ma supervise giga kata manono kaka gitimo projects makamagi. Projects ma itimo ne jopuonjre matimo penj margi dwe mar 7 owinjo bed ni gitimo e yo machalo nade kata ng'ama bro bedo ka konyogi e nono projects makamago kapok gi submit bang' dwe mar 8 mano ma higa ni. Kopolo. En gimo yangore ayanga ni ng'at ma onego bed ni rito ng'iyo project mar nyithindo madhi timo penj en a qualified professional ma en japuonj. Jopuonj emong'eyo projects gi kaka onego tim nikech jopuonj go be manono projects gi. Emomiyo en gima onengore sirkal otim piyo piyo sani ka gi ensure ni gi en gi jopuonj. Sani na expect ni waseyudo information ni every county nitiere jopuonj mosebedo engaged mosemi information ni gidhi chung'ne project. Specifically sani ok wanyalo wacho ni school ka school japuonj dhi chung'ne project, lakini onego bed ni sirkal ose-identify jopuonj ma are specialized ka gin agriculture onego bed ni gise-identify jopuonj madhi chung'ne agricultural projects monego bed ni jok madhi register sani madhi timo penj gi register. Of course projects ok nyal bedo nosechakore sani nikech pod registration dhi mbele. And projects mar agriculture, projects mag woodworks, metal works, nitie projects ma ginyalo ringo for around 3 months, 4 months. Sani nikech things are extraordinary, ok ginyal dhi kaka weche osebedo ka dhi pile. So kochakore dwe mar 1, dwe mar 2 bang' tarik 21 onego bed ni sirkal oseng'eyo ni ji adi moregister madwa timo penj mag projects gi to giseyiero jopuonj madhi chung'ne projects gi ma ong'e ni nyithindo moregister in every county, ok kata nyithindo, jogo te moregister in every county obedo attached gi japuonj madhi konyogi. To japuonj no bende yeni puonjo already dhi mbele. Mano ni mind an extra work nidhi miye. Gigi te sirkal dwa ni nigi chandruok achiel. Andawinjo ka japuonj Jojo wache. Sirkal dwa ni ohero street announcement. Ka ng'ato olando result to dwa wacho ni ji gima moro ji. To nyiso ni wadhi timo kama. To plan mar gino mondo timre mondo gi ensure ni nitiere road map kaka gino nego bed ni dhi mbele. Ok giketo ga bang' ka gino osechakore ka ng'ato oselando koro ka gichako paro ni pok wakawo jopuonj madhi rito gini, pok watimo kama, pok wabedo gi classes. Onge ga bedo piny to loso road map kapok gilendo. Mane chandruok ma wan godo e sirkandwa ni kende ma ka chandruokno ginyalo golo it will be okay nikech giketowa jopuonj wariyore watemo mondo watimnegi gima gidwaro but at a very fixed line. CBC kane gikelo ne onge road map kata sani gidede syllabus curriculum mar grade 10, 11, 12 pod onge. Yani wan warito grade 11, 12 mane kaka NEC bende gikelo the minister lando gigi to onge road map ma gigi dhi timore godo. But koro sani giketo wani nyaka koro wawuo gi jopuonj ka watemo riyore mondo wachop negi gima gidwaro but in a very wrong perspective. Koro at the end of the day, Yudoka, the aim was good, the vision was good, but the end result is not appealing. Koro I'll appeal with the government. I'll appeal with Sirkal. It is high time give their all. He put resources into this project. Mondo gik moko dhi piyo kaka nyalore. But
Anto okabi dhi mbele gi wacho ni advice gi kapok gichulo jopuonj manyocha chung'ne penj. Mano is the number one priority. Ok wabi rito penj ka ok chul jok marito penj. Wabiro kono jopuonj ni mondo we sirkal odhi omany jok manyalo timo gigo. To jok manyalo timo gigo are they professionals in this field? Mano chandruok ma wan go. Nikech sani ginyalo redore ni ginyalo pondo, ok ginyalo chulo jopuonj. Gineno ni gidwa kawo maybe county directors, sub-county directors, gidwa kawo secretariat mondo tim gini. Are they professionals that are going to help mondo gini odhi successful? It is important for our government to be serious. Aya, mak na paro ne gi kanyo K'Opollo, adwa wadhi mane yueyo madundo gi sani.